maheo jodak 250 e kaunti ma Mombasa koro yudo sir mar omenda maromo milion 13 midhi tigo de keyo teko stima e kor gwenge. Chenro ma kama osir gi sirkal kokalo e riwruok ma chwalo teko stima e kor gwenge mar Rerek. Chenro ni eri geto gwenge mayudore milambo mar Kisauni e kaunti ma Mombasa. Chenro maket gi maeri mageto tiyo gi omenda maromo siling milion 100 dhi nyime e kor gwenge mamoko e kinde ma chenro ni igeto chwal e kor gwenge duto e alwora makadho Nam Chumbi. Agenda ya serikali ya bottom up, na hapa ndio mnaweza sasa kudefine bottom up ya kuwa hiyo miradi yote mmetaja, hiyo miradi ya welding, miradi ya kutengeneza nywele, miradi ya hiyo kisiagi, hiyo yote itachangia bottom up. Kwa hiyo maendeleo itakuwa inatoka hapa inaenda kupanda juu. Inatakikana mtu akija kukufanyia wiring, na kuna watu wengi sana huko vijijini ambao saa zingine wanajitokeza kusema unaweza kufanyia wiring. Wiring ya stima hii ambayo tumewapatia, na kwa sababu stima usipoitumia vizuri inaweza ikakudhuru pia. Kwa hivyo ni lazima wakati mnafanya wiring, yule mtu anakufanyia wiring awe ni mtu ambaye ana leseni kutoka EPRA. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo wuog oko kendo ong'e chalgi kotenore gi tuo mar kansa e kinde ma piny